Iluongo ni Richard Randriamandrato. Oriandre. Erokamano. VOJ. Yes. To gi Fred. Ni nyingi mo official er Frederick Ogweno. To gi Victor Tieno Juma. Mago mag M-Pesa gi sirikal. Adwa ni winja maber. Yes. Ni Raila Amolo Odinga. Koro dong' na gi ndalo mok tin na auchiel to bedo jakom mar African Union Commission. Koro Ken Muga nyaka hik ID manyien, weche matuch. Weche matuch. Koro jo Citizen TV wacho ni AUC chairperson designate. Bas. Ang'o miya wacho kama? Raila Odinga nigi CV mar ariyo. En gi lony, en gi dwaro. To king'eyo Raila Odinga ti compare gi jolar komni mamoko. Apani onge ng'ama osewuotho kata bede mna ni Fred wacho ni ok wang'eyo. Tadira makende ni piny tindo lonya e weche mag internet, e weche mag social media gi. Inyalo neno gik matimore e pinje mamoko. Okaparie ni Djibouti ni jatend piny mare osewuotho kode kaka William Ruto osewuotho gi Raila Odinga. Nikech abed ni mano ema timore to de waneno kata ka Kenya kade gibire nikech Djibouti no obiro Kenya ka mokwombo. To no rado mana gi Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi. Waseneno e pinje mang'eny to kata mna rombe mang'eny mag kontinent mar Afrika ka Raila Odinga osedhiye to dhi ni kuop mar mondo obendo rad gi jotend pinjegi mondo kwa gi kura achiel kachiel. Nyicha en Tanzania kama ne wan gi jotend pinje weche mag teko. Afrika 3